Dhood mar Kano koro noromo e boma ma Muhoroni mar mondo omi giland kwe ka gikwayo jotelo mondo onon wechegi e kindeni ma ji ochomo yiero. Kotelne kod jalup jatelo e duolno Mzee Ruga Masero, jodongogo wacho ni josiasa kik wach weche moko maricho to bende gichiwo bidhruok mondo omi moluor Raila Amolo Odinga oyud anena ombulu e dhoudi mamoko. Wechegi nosir kod Charles Odago kaachiel gi jakom jodongo Kolwa Raphael Ochiel mano ojiwo wechego mag dongruok. Kwayo jodalawa ma Kano wabeu mos to nikech gimomiyo wago obed mos waseparo ahinya nyaka nene Raila Amolo Odinga osethagore gi Kenya ndalo mang'eny to wang'ni Nyasaye ogwedhowa Wanwang'o ni jopinje mamoko mane ok okonywa go kura, wang'ni gonwa kura. Otimore nikech mos margi manyo gimose gi president marwa Mbwe Migai Uhuru Kenyatta okelonwa kwe Kenya. Kendo akwayo dalawa ni wabedu kod kwe Kano, wabedu kod kwe man kende. To nikech kwabedo gi kwe eka ang' wanone kaka dwang' wago kura ni. Kura ni waromo wamose uru kendo wabosre uru. Akwayo Kano gi chuny mamuol. Uneno ka koro kura biro chomo tir president mar abich madhi bedo Raila Amolo Odinga. Ung'e ni Raila osekedo ne pinyni maonge ng'at moro manyalo wuok kata Kenya ka maromo gi Raila kuom kedo ne piny. Omiyo akwayo jowa duto kochakore kochakore e gavana wabire seneta wabire wabire e mjumbe kaeto wabire ward rep. Adwaro ni wabed kod kwe ma ng'ato ka ng'ato ni uhuru onyalo dhi kamoro amora constituency mare maonge ng'at motale. Akwayo mana jowadwa makoro manyo piny sani, ng'ato ka ng'ato nigi dwaro mar manyo piny. Odwa nodhi e mbunge, odwa nodhi e seneta, odwa nodhi e women rep. Akwayo jowadwa ma kama ni ng'ato ka ng'ato owach mana gima odhi timo kendo owach mana gima osetimo konyiso jopiny. Kendo kik oluong nying wadgi motiyogo kata tiyo gi dhok makelo tulo mondo ochikre mana tir gi gima odhi timo mondo kwe obed ei Kano. Sama koro wuodwa ma Raila osenyagore nowach ni jakinda makeyo. Ee ni Nyasaye dipo koneno chandruok mosechandorego e higni mang'eny omiye gini mochwakowa wan Luo. To kik wamer chon gi timo timbe magalagala nikech dhoudi mamoko gi ng'iyowa. To ok nikech wach ma moko gi moro iwa miyo chunywa dwaro ni mondo waromo kaka waromo kaka kawuono. To wakwero jopiny ni mondo kwe obedie e piny. Kama kwe onge, dongo onge. Kama kwe onge, chiemo onge. Omiyo wan wawacho kendo wakwayo nyithiwa mochung' te kochakore MCAs, MPs, women reps, senators, governors, beduru osiepe, wuouru kaka piny chal, wan wasembo bang'u.